Allocations ma onego bed ni imiyowa ok miwa disbursements, capitation ok bi. Mana kaka jopuonj bende sani kidhi e skul, japuonj bonyisi ni ok anyal pidho nyithindo gi chiemo nikech capitation mar skul ok bi. To mheshimiwa wacho ni gi jo Kenya ka joluo nyaka chul, ni joluo matin chulo osuru. Osuru michulo mang'eny Kenya kaendi, the largest bracket mar osuru michulo iluongo ni value added tax, VAT, e largest component. To VAT nichulo kata gi nyathi machamo peremende. Nyathi matin kodhi nyiewo peremende mar Smon, osuru nie iye kanyo 16% nie tayari nie peremende no. Koro joluo chulo osuru gi te. Onge jaluo mok chul osuru. Obed ondike tich kata ok ondike tich. Mafuta fuel levy. Wan gi jo apiko everywhere. Joluo idho kata mana ginene. Geche kadhi kata ng'ato onge gari to idho public means, oidho matatu. Sama oidho matatu no fare ne no nie osuru. Koro kik wawach ni joluo matin chulo go osuru. Joluo chulo osuru kar rombgi gi te kata obed ma nyathi mane onyuol nyoro. Katieko, awach kama. Developments ma osiepna wacho. Awacho niya, Uhuru kane president, nwaneno ndara kane iloso ndara mawuok Muhoroni, Chemelil, Mamboleo. Ochung', ndara no kalo tok dala Ojienda. Ochung' ma contractor owuok e site. Nitie dala moro thurgi Owalo, Bondo ka. Ruto ose launch diriyo. Ochung' ok dhi mbele. Kidhi Kisumu port kae, port ka ok bor, ji te neno. Uhuru nochako wach mar port revitalizing the port. Bowacho nyaka ni jo Navy biro. Ochung' ma gima dhi mbele. Sani koro en mana thuondi ema odak ei port. To port kata crane achiel kama. Ing'e ni gimoro mondo oluong gimoro ni port. Nyaka obed Kata ni paya miwinjo ka owacho loso Homa Bay. Kapok ineno gima iluongo ni crane. Crane. Gas maduong' magolo goods cha. Magolo osigo. Osigo. Mano ok luong ni port. Okay. Koro an awacho niya, joluo bende gin joma riek. Mheshimiwa owacho gima ber ma Ruto osetimo ne joluo. Joluo ok gin joma ofuwo, magi joma osomo. Kendo Kenya ka ng'ama osomo ka jaluo ok apar ka nitie, kata ma wiye riek arieka natural, ok apar ka nitie. Gin be gineno gi wang'gi. Gin ema giwinjo mit mar uchumi ni kata lit mar uchumi ni. To gi sani an joluo mawuoyogo, kata gi jo Kenya moko, kata ma jo Kenya madiere, ma masawa, gima ginyisa, kata king'iyo mbui kaka ji wuoyo, ji ywak ni sirikandni to hinyowa. Gin be Koro giyie. an awacho ni ka sirikal hinyowa, Ng'ato ka inyi, we bet ng'ama ngoro, Trevor. iluor, wa watiek ma. We bet ng'ama oluor. Ni nikech en president, ni koro iluore, ni adhi anind e tiende. In e tiendi to nego jou. Dhi ubed ng'ama nigi chir iwach niya, ni policies mo implement gi ok nyal konyo ogandawa. Hinyo jopiny. Koro wadwa goli oko, wakaw kom mibeteno, wabed e wi mesa mar loso policies. Wasoma ne mar kaka jo, loso ginene. wasoma ne kaka jopiny paro kaendi. Aneno ka wacho ni Trevor mos na Willis pikipiki pongi. Penj na ogendo niya, Gachagua mane